Nyaka Ramogi kawadhi nyime ni bang' tho mar Queen Elizabeth koro yangore ni wuod kingi manyinge Prince Charles ema dhi kawo telo. Prince Charles ema koro telo chomo e lai mar telo mar joka kingi e pinyno mar Ingeresa. Charles e wuon Queen Elizabeth maduong' kendo osebedo ka e wuod Queen Elizabeth maduong' kendo osebedo ka en kaka wuod kingi marito weche mag boma ma Wales. Charles en jegni 73. Against all manner of folks. Sum up how you feel today, both of you. Difficult to find. My dear Papa. We were truly touched by your ability to join us.